nitiere issue mar goonism manie country marwa. In fact, king'iyo report no, goonism en indication moro maduong' manyalo bedo kod violence in 2027. Koro goonism no king'iyo, goonism no wuok kanye? Ok owuok e position, ok owuok ni jo Kenya, en mana government kende. Ang'o momiseyo sirikal ni ema nyayo wechego mag goonism kata joma itiyo godo e monjo rombe mag siasa kata kelo tule siasa? En sirikal nikech ka penji jo isani. Nyisani nitiere incident moro ma je opposition ose yudre kod goons kata chiel onge. Incident goon mane timre ok wanyal wacho nikech seyo be nitiere nikech adiera Adrian ka wang'eyo jogo manitiere sirikal bende seyo jogo manitiere kweth mag pingo piny owacho ni gine masche moko gi haya goons mag giwegi mondo bi oket rombe. Adiera nitiere kanye? Onge kata chieng' machiel mibiro kae to you've reported that nitiere opposition leader kata chiel mosebiro kod goons to goyo ji. Onge kata chiel, en mana government. Wadhie Kisumu goons incident manotimre kod Ososi, Senator Ososi. Nen ng'a? Nen Raymond Omolo. Mano seyo. In gi evidence. Mano ken seyo. Ng'ato to winjo beti in gi evidence kalatas. Miwacho ni ero wanyalo seyo ng'ani ni ene mano kelo goons makama. Mano oken seyo. Mano oken seyo. To kik iluong nying ng'ato kionge evidence. Adhi luongo nying ng'ano. Oken seyo nikech nitiere patterns moro mwaseng'iyo e media. King'iyo Raymond Omolo, nitiere jok moko manonenre e mall no kod CCTV camera kane goyo Osotsi. To jogi nwasenenre kod PS Raymond Omolo. Mano inyalo wacho ni en allegations kende? No. Mano pattern mar jok. Brother na is very angry. Angeni embele makama kaparo gi kanya dhi mithuolo Elisha wo tiek monde. But goonism an issue achiel ma Kofi Annan pointed out a report no. Another issue in political indoctrination mar tribalism. I know that is a very big term in English, but issue mar political indoctrination. Kidhiyo Nyanza sani, nitiere leaders moko kaka Mbadi komako microphone ni kamae. Gimonyalo wacho ni en okuyu rach. Other leaders mar joluo kata joluo kae, especially young people who should be even ashamed of themselves. Sani, the only discussion magitimo is social media margi en ni okuyu rach. Matene ni itemo wacho na kweda mag dhoudi bende moko kuom gigo manyalo nyayo lweny e higa mar 2027. Mano tadier. Koro pattern gi, nitiere pattern moro ma wuok kuom government. Emomiyo report ni no wuogo koto giwacho ni violence nyalo timre e 2027. Koro gik moko kaka violence okapar ni en citizens emadwa gore. In fact kata 2027 ka violence dhitie to ok dhi bedo ni en okuyu kod joluo. Odhi bedo kuom goons mar government and citizens of Kenya.